Ero kamano nyakora mogi kamaro mainti an gigeno ni odhiambo mari teri makare kendo tino ni bende isetimo mane nyalo timo odichieng' chopo thuolo ma omi weche manyien mago imore mabiro ne achiel kachiel odichieng' mar 5 dwe mar 5 2026. Ero kamano kuom yiero Ramogi TV. Parni Tich Ariyo wan kod weche mathoth magi oting'o weche manyien kaachiel kod chenro mar ng'e gwengewa mabende Millicent Adhiambo kelo ni Tich Ariyo ka Tich Ariyo. Kamoro mainti nyakora mogi mokwongo wayud thuond weche. He developed a cardiac event, eventually developing a cardiac arrest as a result of a heart problem that he had. Nonro ma otim ne ringre Dr. Job Obwaka mane en jabod mar Nairobi Hospital yango ni buok mar adundo emanyocha onege. Jolupo ogore nam kalaro kar lupo mogik ni ng'ata chielo wito ngimane e beach mar Mokoyo e Gwasi South Suba Sub-County. Lweny mar laro kar lupo e dho wath ma Mokoyo e Suba South koronyo kelo nek mar jalupo achiel. The county government has not rolled out a school feeding program for ECD centers. Senators osundo gavana ma Migori Ochilo Ayako ewi midhiero mokwako somb ECDE e county no ka ento oywago pek mar budget. Machiegni nyakora mogi mar yudo weche manyien adimba. Parni nyalo ndiko na namba en 2360 ka inyalo dhi e mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Tudi koda nyakora mogi mondo imiwa pachi kaluwore kod weche manyien ma wakelo ni otieno makawuono. Jaloko mara iluongo ni Liz Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni kama chako tuang'io motende kod weche mag duond bura mar ODM kod gavana Masia James Orengo. Duond bura mar ODM koro golo duoko bang' gavana Masia James Orengo koni kata golo ywak ni ODM pok ochule kuom tije yalo bura mane ochung'ne go e do mar bandho pesagi ma sirikal pok ne omiyogi. Kokalo e ote ma ochwal ne ute mag fwambo gi apisi matayo tudruok mar duond bura mar ODM giyango ni ok en adier ni Orengo onoyalo ne ODM eloe owuon. Gilero ni kata ilerno ODM oyango ni Orengo ne oketo winjruok gi kuku mar tend duond bura mar ODM NEC mar chiwo rieke weche mag chike ne burano mane ODM omako, kendo ODM ne oramo ni tero e do bang' sirikal deko gi omenda mane owinjore ochopnegi kaka duond bura mar siasa ma pachoka. Imedo ler ni Orengo kata kamano ne ok ochomore tir gi burano to kar mano ne omanyo kambi mar okil Julie Soweto mondo mi oyal burano e lo ODM. Okang' ne onoloko weche kendo koro ne onyiso ni Orengo ne ok yal nono ma onge chudo. Gikon ni e kinde higa 2016 nyaka 2018 e kinde yalo burano kambi mar Julie Soweto ne ochul siling milion 40 motelo. ODM wacho ni gin kod neno moromo manyiso ni omenda ne oluor go e tok pasia kendo ma ochopo ne Orengo. Gino ma ODM neno ni en yo mane Orengo tiyo godo mar yudo chudo kata odoko ni ne Rick oseyie mar timo tijno nono maonge chudo moramora. ODM bende ywak ni kambino pod omedo makonegi bura kabandho chudo mar siling milion 350 ewi bura onogo. Kama sudi nyakora mogio wadonjo e motende kod weche mag ODM ma Mombasa kocha kama jalup jatend duond bura mar ODM Abdul Somad Sharif Nasir oramone kaka duond bura ok gibi mbeko tole wi paro mar dwaro thuolo mar jalup jatend piny mondo chiwnegi e winjruok ma gidhi timo kod duond bura mar UDA. Nasir ma oloso Likoni Mombasa bang' sidho ayanga gedo mar kar thieth ma Likoni bende oramo ni pod gibiro dhi nyime gi tiyo gi piny owacho e bwo winjruok mar broad based government kotelne kod Dr. Oburu Oginga, kendo otelo ne jood bura mamoko kama ting'o jaod bura ma Likoni Mishimboko
manotene romo makamano. Tukiingia katika mazungumzo, tunaingia katika mazungumzo as equal partners. Kwa hivyo kama mmoja anachukua juu kama rais, naibu wa rais awe mwanachama wa narejelea tena, naibu wa rais awe anatoka chama cha na tukiingia katika mazungumzo yetu tunataka kusema elimu itaweza kuboreshwa vipi, afya itaweza, tumeboresha, tutaboresha vipi zaidi. Hii mambo mengine yote ambayo kwamba hatutoongea ni mambo ya shareholder na mambo ya ukabila. Tumeelewana mpaka hapo? Likoni tumeelewana mpaka hapo? Na bado tuko katika broadbase ikiongozwa na Daktari William Samoei Ruto. Tunaona wale wengine juzi walipita hapa, wakifika hapa Likoni hawana hata aspirant wa ujumbe hapa Likoni. Wanasema tutafutieni mjumbe atakayeshindana na Mama Mishi. Wataweza kweli? Sisi kama chungwa lazima tufanye bargaining. Na wa bargaining, UDA wakichukua namba 1 tunachukua namba 2. Na kama namba 1 ni Daktari William Samoei Ruto, namba 2 ni Ali Hassan Joho. Na tutabadilika na huyo msemo wetu. Kawazuru ni jatend piny Kenya William Ruto ne ochopo kare chenro mar twake od bura mar piny Tanzania maina chiel kuom chenro mag limbe manyotere pinyno. Ruto medo jiwo kanyakla e kind pinje mag Afrika ma Ugwe kod dwaro mar tudruok mag dongruok mondo bedie. Motelo ne twagno nyo bedo gi lalruok gi jodito mag pinyno, kama bende nyo giketo moko kuom winjruoge gi jatend piny Tanzania Suluhu Hassan. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Ne en odiochienge mar ariyo e piny ma Tanzania kaka wuono limbe mare nochopo e od bura ma pinyno. Gimor kod sigalagala, jatend piny Kenya William Ruto ne oyudo rwak e od bura ma piny Tanzania manie boma ma Dodoma. Rwak manaomiye gi spika mar od bura ma pinyno Musa Hassan Zungu. E twak mare gi jood bura, jatend piny Kenya William Ruto notwak ewi pogruok e paro manyom mienjo wuok tich odhiambo ewi gedo mar kar chungo modhi matanga e piny ma Tanzania. Paro makara kamano jatend piny Tanzania Samia Suluhu nokwer ni mano en wach mane pok owinjo. Sasa tupokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Hasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza. Nimeambiwa ya kwamba tangazo letu kwamba tujenge refinery pale Tanga nimewakera kiasi. Ningejua ningetangaza hiyo refinery ijengwe Mombasa, because the building of a refinery is a big opportunity to business, big opportunity for industrialization. Ruto lero ni negipango chendono gi jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni e romo mar joket mwandu manobedo e pachoka mabende noriwo nyaka Aliko Dangote ma en ja ohala matuklu maya e piny ma Nigeria mane oseyie keto omenda mar siling 2.58 e chendono ka koro ochwalo kwayo mare ne jo od bura ma Tanzania mondo oriw lwedo okang' makamano. Nimesikia nyie mnamuuliza Mama Suluhu maswali magumu. Mbona yule bwana ameenda kutangaza refinery ya Tanga na kule, na sisi wenyewe hatujatangaza? Kama mimi ningekuwa na nafasi ningeipeleka kule Kenya, lakini kwa sababu ya kuamini ujirani na bara letu na jumuiya ya East Africa, sisi ni wamoja, nikasema ikijengwa Tanga ni kama vile imejengwa Kenya. Ruto bende oyango ni nitie dwaro mar golo badho ma osebedo kang'iko chenro mag ohala e pinje Afrika ma Ugwe kaka yor kelo yot e yore mag ohala kod dongruok. The East African community must function as a dynamic economic bloc, one that expands opportunity, strengthens competitiveness and delivers prosperity. Kata kamano, jatend piny Tanzania Samia Suluhu noro kwayo mariwo lwedo e kind piny Tanzania gi piny Kenya e dwoko piny liet mar siasa ma ikelo gi rawere matindo kod jokend Uganda mapingo sirkendego kaka yoneno ni ok gimoko maji siasa e pinjego. Tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa.
Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to send firm on this, watovu adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walionyooka. Ruto en jatend piny Kenya mar ariyo manotwak od bura ma Tanzania. Bang' kane jatend piny mar ariyo Daniel Toroitich arap Moi notwak od burano higni 24 mokadho. Jatend piny noten gi jotend migepe Musalia Mudavadi, jotend Senate kod od bura moko kuom governors, Attorney General ma pachoka gi jotelo mamoko. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kawasudo waironi do ma winjo buche mag ng'ur manitie duond buche mag siasa ma pachoka opuodho ni gin kod ratiro mar winjo kendo ng'ado buch ng'ur ma ochwal gi Senator Edwin Sifuna ewi kwedo kenge mag thiche oko e lemo mar jagoro mar duond bura mar ODM. Dono wito oko kwayo mar tend ODM mar dwaro ni kik winji ng'ur ma ochwal gi Sifuna, ma koro nyiso ni dono dhi nyime gi winjo ng'ur nyaka giko kaeto gigolo ng'eto margi. Dono ong'ado ni kata chenro mag tero Sifuna e lai mag winjo ng'ur e ODM ok nyal tim nyaka tiek winj burano. Gavana ma Migori Ochilo Ayako oket e tago maliet kod komiti mar od bura mar Senate mochung' ne somo ewi chal mag somo mag ECD e kaunti ma Migori. Jokanyo mag komiti no nono ewi pesa mapuot ma ichulo jopuonj mag ECD e kaunti ma Migori, ataro gi chike mag duol mang'iyo sara mag jotije sirikal SRC. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero no, Ochilo bende okete tesre ewi midhiero mamoko e somb ECD. Enyim komiti od bura mar Senate motelne kod Senator Mogwel Betty Montet, Governor Migori Ochilo Ayako okete orindi maliet ewi chal mar somo e skunde nyithindo kata ECD e kaunti ma Migori ma iyango ni kod midhiero. Kaluwore gi ler mane Ayako ochiwo, jopuonj mag ECD ichulo e kind siling 4,000 kod 8,000, ataro mar siling 15,000 ma opuodh kod duol mar SRC. Ayako kata kamano ywak ni maen kaluwore kod nok mar omenda e counties. And Governor, as I was working out, I was trying to find out how much the teacher is earning. He's earning around 103 shillings per day. I want to admit that the salaries offered to ECD teachers generally and specifically in Migori County is very little. I want to attribute that to budgetary constraints. I want to state two things. One, that the county government of Migori has raised the allowances that are payable to the ECD teachers from what we were previously paying of 800 shillings to now 3,004 shillings. Senators omedo keto Governor Ayako tesre bang' yangore ni onge chenro mopie mar miyo jopuonjre mag ECD chiemo e skunde. Midhiero matend Ayako odhiro ne pok matin mar omenda ma imiyo counties. The county government has not rolled out a school feeding program for ECD centers. However, most centers have implemented community-led feeding initiatives, which vary in structure and scale. In most cases, learners receive 1 meal per day. Looking at your budget, you have not indicated in any near future that you're going to provide meals for these kids. And talking about the poor families in Migori, they are the same families you are subjecting to paying for teachers in the same schools. Bende oyangore ni kata jopuonjre mag ECD onge kod pawe mag tugo kaluwore kod chike mag somo kendo gitugo e pap achiel kod jopuonjre madongo mag primary. It's not just in Migori County but nationally. Public land is becoming smaller by the day, and play fields and related spaces are shared within the comprehensive schools. They are shared by all the learners
in the comprehensive schools because of the limited public land that is there. County governments have been given the responsibility to actually set the pace for these kids. So when we create excuses about not being able to implement ECDE or early childhood care, but we have money to give to bursaries, which is not our function, we completely are missing the point. And we are messing this country. Ayako ojiwo od bura mar Senate mondo mi counties bilion 450 budget manyien kaka yo makare mar chwalo dongruok malong'o e counties. But if we receive the 450 billion and is shared pro rata using the formula that the Senate does, we will be able to recruit more teachers. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruoge mag jotich koro dwaro mondo sirikal ojiw meto mar osara mar jotich nyaka tamalo 30 ka giloso nyasi mar yango lipot ewi chal mar jotich e pacho ka. Jotend riwruoge mag jotich bende dwaro mondo sirikal ochop kare singo mar meto mar osara manoket higa mokalo mar atamalo 6 kapok gimedo mahigani mabende na tamalo 9. Simfros Okinda noluwo romono kendo my report. En romo manokelo kanyachiel jotich bwore riwruoge mopogore ka achiel kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kod Lange mar yango kendo nono chal mar ngima jotich e pacho ka. Kotelnegi kod jagoro maduong' mar Kenya Management Staff Union Rafokal, jotich go ywak ni nengo ngima ong'awre ka gidwaro mondo sirikal oyud yo maber mar medo gi osara kinde ka kinde. As a union and in partnership with other unions in this country, there are several trade unions in this nation. We will continue to agitate and dignify work and workers. Kenya and Kenyans deserve better with the ever-rising cost of living. Kaloro kod lipot moyangi, thoth jotich e pacho ka ichulo omenda maonge kore, kata obedo ni tich magitiyo to kore lach, ka jomoko ichuno kod tije pinje maoko. Public service digitization has expanded services, but audits reveal questionable transactions and intermediaries siphoning funds, delays, and essential services within the public service. Labor migration continues, leaving workers seeking to work abroad, and this is mostly driven by the youth. Between 30 to 45% of a worker's gross pay is gone before it ever reaches their hands. It makes matters worse. Were it not for the public outcry in the run-up to the 10th August 2027 elections, William Ruto intended to introduce the National Infrastructure Fund levy. This would have seen deductions on the workers' payslips rise up to 50% of their hard-earned pay. It is a matter he plans to revisit in the unfortunate event. Ewi mano jotich e pacho ka kore jiwo mondo nywak lwedo kendo golo jatend riwruog jotich e pacho ka kotu mano Francis Atwoli magiseyo kuom rem keto maine bero ngima jotich ka kamano to siko miel kod sirikal manie telo. He is now the lead praise singer of the William Ruto praise and worship team. He is the lead soloist. He sings with both bass and soprano. To praise a man who has made the lives of workers hell. My proposal to Kenyan workers is about time we created another alternative organization to champion the rights of the Kenyan workers. That labor movement must be restructured. And if there is a decision that has to be made, people have to walk away from KOTU. And that is why today, under the auspices of the new labor, the staff union, the management, the supervisors, all of us are rallying call to replace KOTU with the new labor. Kamano bende Gachagua koro jiwo jotich e pacho ka mondo riwre kanyachiel kendo bigol Ruto telo e yiero mabiro koseyo Ruto kuom ng'wano omenda jo Kenya masani odong' ka gonyore gi pado. The payslip holders about 3.5 million. From my own assessment, every payslip holder has a minimum influence of 2 other people. 2. So the worker plus the 2 is 10.5 million Kenyans. If this
10.5 million Kenyans turn up at 5 a.m. on 10th of August 2027. Magi timorema na ndalo machuok tok sirikal medo joticho Sara kod atama la pagario. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Owuoge mag jotich to kod dwaro mar mito mar osaro ang'e motende kod bero ma otimne ringre Dr. Obwaka. Oyangore ni tho mar mane en jakanyo e board mar Nairobi Hospital Dr. Job Obwaka nyicha ne okel kod buok mar adundo. Ma en kaluwore gi duoko mar bero ma otimne ringre kawuono kendo mane otele gi jabero maduong' mar sirikal Dr. Johansen Oduor ka otene kod jabero mar familia mar Obwaka Dr. Joseph Ndungo. Ojwang' Barcelona miyo ler mathoth. Nonro ewi tho mar Dr. Job Obwaka osebedo ka dhi nyime ka tinende. Duoko ogol bang' bero mane otimne ringre. Duoko ma oyango ni tho mar Obwaka nyocha owuok e buok mar adundo. Midhiero ma dho ngere luongo ni cardiac arrest. Nonro mar bero no ne otelie kod jabero maduong' mar sirikal Dr. Johansen Oduor kod mano mar familia Dr. Joseph Ndungu gi Peter Ndegwa mane ochung'e lo achich Beatrice Wangari. The cause of death in this case, he had a cardiac problem, and actually he developed a cardiac event, eventually developing a cardiac arrest as a result of a heart problem that he had. However, despite the fact that he had the heart problem, we'll still go on and do some analysis in some of the specimens that we have taken, and those the result from the analysis we are going to get them later. William Obwaka ma en owad gi Job Obwaka bende owacho ni giyie kod duoko mar bero ma oyango ni otho kokalo e buok mar adundo kata obedo ni nonro mamoko pod dhi nyime. The family concurs with the findings that the pathologists have given us, and that is the preliminary report, and we have confidence in what they have done. We have been represented by our pathologists, even as the government pathologist did his part, and we are quite confident about the preliminary report, even as we await for the other confirmatory findings when the toxicology results finally come out in a couple of weeks. Okinde mag Wangari ma en achich ma itudo kod tho mar Dr. Obwaka dwaro mondo bila mago kwach kichowe Beatrice Wangari thuolo tok duoko mar bero no. DCI decided to sensationalize the matter for no reason. Now the truth has come out. From our perspective as the defense, the toxicology is a formality, but the truth about the death of the good doctor, as even the other side has said, is found in this document. We expect the DCI to do an honorable thing of terminating the investigation against our client, Beatrice Wangari, and releasing her to go home and mourn a dear friend. If they want to proceed, we will of course meet in court and will be filing an application as early as tomorrow seeking her release. Burano Nyodo Makibra osechano ni idokie kendo tarik 14 dwe ni tok doyie ne okwach kich ndalo 10 mar geng'o ne achijno ka gitieko nonro. Ojwang' Barcelona, Ramogi TV, Nairobi. Gi ripodno mar Ojwang' Barcelona nyaka Ramogi terowa e yueyo marwa mokwongo e weche manyien mag imore dakika 22 bang' saa 3 mar otieno kamoro amora ma intie. Med mana kete kanno ka ote magu medo donjo ka Orau Nyasi ya Jama Benjo Asembo. Ineno kanyo gi Jaudi Violet erokamano kuom kete Ramogi TV. Kufur kantiere Nakuru koni jo ODM oyie oriwre mondo gibed gi teko jalup jatend piny wadwaro. Erokamano ahinya moso Jaodi Brenda Nyako Yugi. Mano Kufur. Noka bende greetings Bati Daddy Cool Ramogi TV neno maler kanyo gin gi Pastor Jafeth Magambo kod Pastor James Mano Matino Chieng mar Ruea. Erokamano. Nabi Wuod Onguta mar wang' neno Migori County bende kono neno eyo makara ahinya. Erokamano. Tabu mar Josa kantiere Barolingo wacho ne ok ber wacho ni ok bi bedo mayot ne jo UDA yie mondo jo ODM obed jalup jatend piny e yiero ma 2027. Wacho ni mano jo ODM leko mano kaluwore gi tabu mar Josa. En bende oneno
e achiel kachiel e Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Erokamano kuom medo kete ka noka soja Shemotho nisani greetings Bati Aluo News kenda mora siro kabisa wach mero jotich osara uchumi kaka medo ridore nyaka osara bende dongi atuli pokotemo kendo ne medruok osara jotich. Then Bati ka ng'ato otho apoya to ber timo nonro kapok ochwal ng'ato e do to Dr. Obwaka obed puonj ni rikni samoro ok kony. Erokamano ahinya Shemotho achiel kachiel to lela ng'ise ne nena gi familia mara duto te ka gintiere kod kweri nyaka masara wacho ni apoyo limbe jatend piny William Ruto e piny Tanzania tudruok mondo bed makare ne jo Kenya gi Tanzania. Erokamano ahinya okela luoch ma jakiranda ka chieng' 7 ng'isa ni oimore atimo mos ne jonam matinde gore nam gi ngai nyocha ne ginegore gi ngai sani koro mukuyu achayo kabisa. Wacho ni gavana omi jopuonj mag ECD pesa kaso ng'isa ni afuane director Roblin Goje gi super CS John Badi mano okela luoch ma jakiranda ka chieng' 7. Eriku Dudubaya wudi nyaseme mar Oruba Migori be nitiere. Erokamano nyaka achiel kod Sama Japancha med mana oro ote magu abiro somo gi kendo nikech pod abiro dhi yueyo machielo gi kinde ni yena mondo akaw yueyo no mapiyo piyo waduogo kod weche mamoko ma en Oimore Ramogi TV. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Chakre Donam Lulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikuongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakwa Ramogi gin ji mane ogen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jombetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To higa 2021 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona kuonga igu kuogo kongo. Igoro nyaka jokuoyo ketna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development ma for East Africa. Negitime kanyakla gi Dalet Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar Gin Kanye. Kik bai.
Machiegni kendo nyakoromogi kamoro maintie weche manyien mag imore dhi nyime. Lwenye kind jolupo e dho wedhe ma Homa Bay koro medo kelo masira. E masira matinende jalupo moro ma jahigni 35 ne otho e kinde ywaruok ka gilaro kar lupo e dho wath ma Mukuyu e sub-county ma Suba South. Jafumbo marwa ma Homa Bay Alia Beach nigi ler ewi wachni. Telo mar dho wedhe kaunti ma Homa Bay osiemo jolupo matiyo gi nam lolwe e dho wedhe mopogore e lwenje ma gikete kindegi ka gilaro kuonde mag lupo e nam lolwe, lwenje ma bende osekelo tho kod hinyruok mag jolupo moko e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag lupo e nam lolwe. Ma en bang' ka jalupo Frederick Oduol mane en jalupo e dho wath ma Mukuyu e kachur bura ma Suba South ne onegi kod jowetegi moko e kinde ma lweny ne omuoch e kindegi ka gilaro kiewo mar lupo. Jakom dho wedhe ma Suba South William Onditi wacho ni rakruok ne obedo e kinde kweth jolupo mawuok Mukuyu gine mano miyo jalupo no chwad kod ngai mowito ngimane kane laro kod osiptal mondo orese. Wabedo kod lwenje mang'eny e weche mag lupo kaluwore ni kuonde lupo obedo matin to kendo yiedhi koro ng'eny. Ma nokelo incident jolupo ogore nam kalaro kar lupo mogik ni ng'at achiel owito ngimane e beach mar Mukuyu e Igwasi South Suba Sub-County. Jalupo ni ne joka ogoyo, owacho ni joka nogoye gi ngai, nochwado pinyi. Ma ema nomiyo ka oringo dhi Mukuyu Health Center to dhi otho gotieno. Kendo wachno nomiyo obila osetiyo matek ka watudore kodgi momak jogo mane otimo timno ero. Gin Magunga Police Station to Maiti to ni St. Camillus. Jakom dho wedhe kaunti ma Homa Bay Edward Oremo osemo mokalo tim ma jolupo moko nigi nam lolwe mar monjo jowetegi ka gilaro kiewo mar lupo e nam. Tim ma okonego bed ni dhi nyime kata matin. King'iye matut to koro ok en kes mar illegal fishing. En kes mar capacity, over capacity. Mayudo ka joka duto ne luwo gik ma chik dwaro to nikech ji ng'eny moingo kama idwa lupe. Nikech achiel kuom gik ma koro biro miyo ji fundore konen ni oko malo kocha Waganda thagowa, piny mwalo Tanzania chande ji koro space modong' en space mana mar matin ma koro ji laro ema miyo jok ma koro ne luwo mana kiluwa mabeyo lilo ma gin jomena duto oyudore e dhawo ka gilaro kama ginyalo lupe ma giko to ni jalupo owito ngimane kotere e kar thieth. Ma nyiso ni kata doko ne wakedo kod dhawo kod kiluwa maricho ma bende agwe tek no nego wamed kedogo kabisa, to bende nego wachak ng'eyo yore mage ma nyalo miyo nam fuongre mondo space odong' maber ma ji nyalo yudo. Oremo bende osimo jolupo anyato mago mosebiro kanyawo timbe mag mahundu e nam lolwe kane onyiso jokombe mag dho wedhe duto e kaunti ni mondo ne jolupo mag telo negi oluwo chike ma oketi matayo chenro mag lupo e nam lolwe. En joma otamore luwo chik e tayo weche mag rito nam. Miyudo ni jomoko wuok to gidhi nigi riambo ni gidhi rito nam, to king'iyo yo ma gidhigo to gidhi e yo mar mecho ma ok oluwo chik, nikech kidhi rito nam ki chike mag fisheries kata kijadhiem to nitie gik ma nyaka itim manyiso ni gini dhi e tich ma oriere. Nyaka ndik piny, nyaka kaw thuolo, nyaka iduog michiw report ne wadhi gima tero wa e nam en ma. Ka director migawo mochung' e chenro mag lupo e kaunti ma Homa Bay Michael Omondi okoni nok mar tije kin rowere ema miyo thoth gidonjo e tije mag lupo kendo osemiyo nam obedo modiyore mamiyo lwenje ma kamago osebiro ka jimbore e nam. Joma dwa lupo odonjo mang'eny to rech tok nyuolre piyo kaka joma manyo rech ma idwa cham. Ma ema miyo ji mang'eny donjo e nam ka gimanyo mondo giyud chiemo kendo giyud yuto manyalo konyogi korka nyithindgi gi kaka gidak e utegi. Sama koro ji laro wachni ema lweny nyalo wuoke nikech koro rech bedo matin to joma manye bedo mang'eny to jochiemo to bedo mang'eny moloyo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. E kinde ma idhialo juma makende mar nurses e piny mangima, nurses matiyo e kaunti ma Siaya ywago lwasi marach mar tich moting'o nok margi e ute mag thieth deko mar osara e kind chandruoge mamoko. E tok margi jofwamb weche od thieth ma Mbira e Ugunja, nurses go kwayo tend sirikand kaunti ma Siaya mondo omed kwan jochiw thieth go e osiptende mag kaunti. E kinde no gikwayo jopiny mondo lim ute thieth e kaunti no mar yudo thieth maonge chudo e jumani ma gidhiali e tijgi. So I think for
Christ to you. So help me God. Happy Nurses Week. Watin kaluwore gi namba mar jotuo ma waneno nas tin kabisa. Kendo gimachielo machandowa en nitie equipment moko ma wadwaro mondo watigo ma chunywa gombo to pok waneno ka wantie godo. Koro mano bende chandowa seche moko, but watemo manyaka thieth chop kare. Gimachielo wan gi burnout. Sama itiyo mang'eny moingo kako negiti, chopo sama koro ok inyal tiyo kaka onegiti. Koro mane seche ma ji wacho ni nurse nigi attitude. Nitie nurses migoyo, nitie miyanyo, nitie joma ok understand wa. Seche moko ineno ni jatuo ni obudho kapok onene. To en mana ni nikech nurse ni en kende to odwa neno jotuo 80 kata 50. Okang' no nyal. Nyaka ng'ato nobudhie matin, obro ng'iyo ni ng'ano. Ka ng'ato yudo accident ochwer mang'eny gi ng'ama wiye baro, achak gi ng'a. Wabro pimo blood sugar, kendo wabro pimo mar ng'eyo ka in gi kansa mar dhod nyuol kuom joma mine gi kansa mar thuno. Kuom joma chuo bende wabro pimo kansa mar thuno to gi kansa mar prostate. Familia mar Jackson Tito ma jahigni 14 ma odak Dandora kendo sigando osebedo kalandore mbui mar ni en ema osebedo ka orito kendo pidho wetene kato bedo ni pod tin gikone to koro dar kendo odhi e ot manyien ma omigi kaka yor reso ngimagi e midhiero. Lucy Awor nigi ler. Ne en mor kod ilo ne Jackson Tito kod familia mare kinde mane gichako wuodhgi kowuok Dandora nyaka Machakos ka giwuok e ngima mar chandruok. Chandruoge mag familiani na olokore yo otieno ka mor ma Tito ni godo nenore. Tulikuwa tunaishi Dandora phase 5 na huko nyumba za huko, yani maisha imechange. Nikiangalia different huko na huku, yani kama naota nikiwa mbinguni. Maisha ni mzuri sana, yani maisha imechange. Rawerano matini mojahigni 14 manowe gi ting' mar pidhore kendo pidho wetene e kinde mane min gi onge, nowe osomo ka nyaka sani mago duto oselokore. Ote mayande oketie mbui ema nyocha omiyo jopiny ong'eyo sigana nyathino kendo chakre kanyo ji osebedo ka wuok mar reso familiano. Imekuwa mzuri. Hapa ni Machakos. Hii ni boma yangu. Min gi oseduogo kendo riwore kodgi kendo konyogi mar donjo odgi manyien. Bali nilikuwa naishi ilikuwa shida. Maji nilikuwa nanunua, kukuwa hata stima. Chakula ilikuwa shida, lakini kwa wakati huu nashukuru Mungu. Owete Tito bende otere skundi ya wuoyi ma St. Mary's. Odno ne en singo mane ochiwne rawera matinno gi jatend piny William Ruto kendo en achiel kuom ute mabechgi ni piny mantiere kaunti ma Machakos. Nilipomweleza Rais William Samoei Ruto changamoto ambayo hii familia inapitia, kwa sababu Rais William Ruto ni baba ya watoto wengi, ni rais wetu, ni mtu ambaye ana utu na ni mtu ambayo ndoto yake sana ni kupatia Wakenya ile tunaita dignified living. Alipoona kilio cha mtoto huyu ambaye anaitwa Tito, mwenyewe alijitolea kwa upendo na akasema atawanunulia nyumba hapa affordable. Lucy Awor, Ramogi TV. Ramogi bang' midhiero eno ka koro familia mar Tito oyudo kar dak majaber. Kineno kaka oninde otandano nyiso ni chunye oyudo lokruok gi gonyruok bang' bedo ka samoro nowuotho ka koth goye kodhi manyo ne familia mare kata wetene matindo, to bang'e kodok bende odok e ot ma jangli, ot moro ma onge kore. Kata kamano ngimagi olokore kama sirikal kokalo kuom jatend piny William Ruto koro miyogi ot magidhi bede gi ngima gi dak makare. Kowuok kanyo ni chenro mar ng'egwengewa kawuono nyakora Ramogi nanyisi ni ng'egwengewa ok lew. Ng'egwengewa tero nyaka gweng' ma Kajulu mayudore e kaunti ma Kisumu. Nyakora Ramogi sigand Kajulu chalo nade? Aya, Millicent Adhiambo e ondamo mage achiel bang' moro chopo Kajulu kendo ma e ng'egwengewa kawuono.
Nyakoromogi Ajuang mana kaka nasingoni machiegni kendo e telo machielo e chenone mar ng'e gwengewa ka jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod onyorore mana e kaunti ma Kisumu kuma ofuyo ka owuok e gweng' mabuoye obiro opiyo e gweng' ma Kajulu mayudore e sub county ma Kisumu East. Ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Kajulu Nyakoromogi, ang'o mabiro e pachi miparo ni dine mi chak gweng' ni Kajulu? Mana kaka pile ka wachako Nyakoromogi watwagane na yanga kod jodak makae ginyiswa ni to ginto ang'o miyo giparo ni gweng'ni ne ochak ni Kajulu. Gweng'ni ne ochak ni Kajulu nikech an anyaloka tatedo Kajulu ka koro kana temo timo nonro mar kata ayudo ni kano ne nitiere baba moro miluongo ni Julu, koro Julu no biro gweng' ka koro emomiyo ne ochake ni Kajulu. Gimomiyo ne ochake Kajulu kamano kaluwore gi kuka gweng' inyalo mi ng'ata nying to kaluwore gi kuka gweng' chal mane momiyo no achake ni Kajulu. An gi pacha gimomiyo ni chak gweng' ni Kajulu nikech en ga oche mang'eny. Koro miyo no aparo ni kamane kaka nomiyo chake ni Kajulu. Kajulu aparo ni nying biro ga gi nying nyalo biro gi nying ng'ato, nyalo biro gi timbe mane timre gik moko kabila. Koro Kajulu ok anyal wacho na ng'eyo maler gimomiyo nochake ni Kajulu, but giko aparo ni ati nochake through nying ng'ato. Bang' winjo paro mopogore mag jogweng' kaka giselieko ewi nono mar nying gweng'ni ma Kajulu, we koro wawinjo anena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye mane omiyo gweng'ni ne ochak ni Kajulu kendo kaka ne ochakore. Gima nomiyo chake ni Kajulu nochake nying dhako. Dhako no niluongo ni Julu Nyaromenya. Julu ni notede pinje adek. Otedo milambo, onyuole wuoyi ni Ndisio. Ndisio emonyuolo Nyamkago. Emomiyo iluongo kanyo ni Kajulu ka Nyamkago. Kowuok kanyo to dhi otedo Ugenya, Nogenya. Ogenya onyuolo godo wuoyi ni Boro. Mane moloso joboro masani Ugenya moidho nyaka Lego. Koro Alego Boro, Ugenya Boro, but gin na jodhako cha. Koa kanyo to biro Ramogi, to oromo gi wuoyi ni Imbo ma wuod Dimo, maka Podho ma wuod Arwa maka Jok ma wuod Ramogi. Iwinjo? Ramogolum, ok Ramogi Ajuang. Ajuang bim na wuod Ramogolum. Olum ema noa kodwa Sudan, kodonjo kodwa Uganda. Eka koro ji opogore, kamano nyaka koro loso oganda mar Jokaramogi kata nyikwa Ramogi. Koro kose akanyo to koro ok dhako setedo ne chwore ma koro gere. Imbo ma wuod Dimo emogere nikech onyuolo kode yawuoyi ariyo, Okelo goyugi miluongo ni Kanyimon Gagoro. Oyugi koro kendo dhako na Goro to Nyimon Okelo koro kendo dhako ni Nyimon. Koro Kanyimon Agoro mago mine, Oyugi Okelo mago mine. Mago joka Julu Nyaromenya gi chwore ma Imbo ma wuod Dimo. Kobiro ka koro gweng'o chakore mna gi Chemelil mane piny Kajulu. Chemelil no kitundo aora Osengteti dikon nitie kanyo kata sani munyiso boundaries mane mag Kajulu Masili. Gweng' ma Kajulu humbe landore kod weche kata timbe mage. Nyaka nated Kajulu ka ayudo ka nitiere gimiluongo ni jamna. Ochiek to mine ma Kajulu ting'e godheru to dhi use town. Mar ariyo wan wapuro niang', wapuro rabuon, wapuro muogo. To muogo kwapuro gi kata njugu kwapuro gi wan wawegi ema wadhi go town. Koro ng'ewa ni mond Kajulu. Kose ne wagodheche kwa ting'e wiwa. Koro wan mond Kajulu koro wauso town. Wapuro, wapidho rabuon, wapidho muogo, olemo bende wan go mathindo mwanyalo chopo go nyaka Kisumu manyalo konyowa. Gima ong'eyo Kajulu kae iyudo ka wapidho fruits. To ng'enywa gin mond liete. Koro iyudo ka mond liete wuotho, wan koro walokore hookers. Wauso jamna, avocado, mapera, maembe. Koro mane gima ong'eyo muogo, rabuon. Yes, fruits to work on, but koro waonge kampuni moro manyalo loso factory manyalo loso nwa fruits go onge. Mane
but Kajulu ka to ng'ere gi olembe pi ma utiyo taon wuok on ya. Gimonge wago mang'eny Kajulu ka especially Kadero. Gik mipuro ma e logi. Namba achiel muogo. Second to it rabuon. Olembe gi to bendo jamna. Mago gik mang'eny thurwa ka. To gweng'ni ma Kajulu osenyuolo dongruoge mage e ngima jodak maluora ni nyaka ne ochakre. Dongruoge ma aseneno ka en kaka one of them en schools. Aneno ka schools medore. Osiptal nitiere to samoro bedo matek gi yor shani. Yudo ka mine madongo kata nyithind kiye ma jonyuolgi notho onge kaka giyud thieth e yo mayot. Apeyni wantiere godo but kaluwore gi koth manyocha chwe mang'eny koro ng'eny apeyni okethore. Koro miyo wan jo Kajulu gi olembe wa mwapidhogi wabedo matek mondo e yor transportation. Kata gita sani wan go ka thieth dhi mbele maber. Kwadhi nyaka Obuolo, skunde oger maber. Koro nwa kwayo mana ni skunde omed gerore moloko ka osabet ka timore. Sikunde nitiere but osipende be nitie. Apeyni wan go to richo dong kata uneno kubiro kaka uchanduru gi mtoka nitiere but gi richo. Jotelo gi wundo wan kwatero gi to giduogo linga linga. Insecurity rach kabisa. Ido ka kata jaduong' moro moti bambo nyathi jikwelo nikech yudho timo penj form 4 to kaka giyud tich be onge. Koro chuno gi nyaka gidhi gikwel e ka giyud konyruok. Kajulu ka pod wan chien. Mano e adieri mantie. Kajulu ka pod wan chien, security pod ni chien, wan chien ka gi hospitality, wan chien ka gi road. Ineno kata yore kaka richo, yore richo ka serious. Koro pod wan chien. Gedo nene raracha malich nikech onge ng'ama ne gero od mabati. Ne ji gero mna ut lum. Te ut lum mane ji gero gi nyaka ne gibed gik maricho. Ere od lum maber. Nikech ka yamo biro to wuodho lum moko dhigo. Ka koth biro to rido lum moko lwar piny. So dongruok koro biro masani koro neno od lum no ok en tich mayot. Unless ni dhim ne beach moro kata e gine moro koro ng'ato kete na just for iweyo no. Lakini mago to koro waonge go sani. Mago lokruok mwakwano ni maendeleo. Kata obedo ne jodak ma Kajulu kwano dongruok achiel ariyo adek ma Kajulu osenyuolo e ngimagi. Rem mage magin go e gweng'ni magigombo ni kokelnegi to Kajulu biro dongore mamit ni chal kod gwenge mamoko. Rem ma wan godo Kajulu ka en ni vijende onge tich. Koro yudo ka vijende moko dhiga udi gutino to gituro udi to gikawo gik moko. Yore to ok ber ahinya kabisa. Mane gima wakwayo ni kunyalo yie mondo ukonywa mondo yore wagi obed maber kabisa matije duto te nyalo dhi mbele nyalo konyowa. An akwayo sirikal kaka an kama mondo giparnwa youths go koyudo tich to kata wan joma mine wanyalo konyore nikech sama nyathino oseyudo tich to an babiro winjo maber. Apeyni be gilosi nikech ka paya rach to dongruok onge. Waonge hospital kama long'o, dakteche thin, then yudo ni ati yath ok rom. Koro yath mano hospital yore waricho mago nego losi, then skunde nego olosnwa. Gik machalo kaka school miwinja wacho ni boarding school mago gik moheo ji ma jogweng'go arambe mondo obed godo. Wan kod maendeleo matindo tindo kuonde minyalo puonje nyithindo tije mag lwedo. Nikech tich mar lwedo no sani koro duong' moloyo tij white collar. Koro ok odhi gomb pesa mi ahijak mimayo ng'ato. Mage gik madwa gomb ni ka sirikal nyalo miyowa to wakwanore kaka jok ma oyudo konyruok. Mana kamano Nyakwaramogi gi kanyo mwachopo gode giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka ilimo gweng' ma Kajulu to ing'eyo gimomiyo Kajulu ne obedo Kajulu. Omiyo kik idhi mabor mede ket mana kanyo e wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae masingo ni kendo ni juma manyien aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Oiti masani erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Iwinjo nonro maomi kod Millicent Adhiambo. Julu min pinje Nyakwaramogi kakiwinjo ka owuok e gwenge mag Ugenya kucho Boro nyaka Oloro Ramogi moluoro madugo chwe Kisumu Kajulu miyo weche nitie mathoth Nyakwaramogi. Omiyo
Julu kare men pinje. Obere kod mago. Nyakoromogi wafwenyo ni elendo marwa manotim tarik 30 dwe mar 9 mar 2025 ne walando ne jago manyinge Vincent Ochieng Ongoro ne en achich maduong' kata mokwongo e bura moro madhi nyime e doho ma Siaya. Kata kamano wayanga dier ni Vincent Ochieng Ongoro ok en achich maduong' kaka ne waketeno ni mar chik mar burano opuodhe kaka achich mar ariyo. Watimo mos kendo wakwayo ng'wono e wi midhiero moro amora malendo marwa nyalo bedo ni ne okelo ne Vincent Ochieng Ongoro. Nyakoromogi koro wadonje weche mag ohala gi e thuoloni. Kweth rowere e bwo riwruok margi ma ong'ere kaka Farm Waste mayudore e gwenge mag Uriri e kaunti ma Migori yudo nweng'o maber ka owuok kuom pith mar alode mag nyaluo. Kata kamano giywago pek e keto ndhadhu e alodego, mamoko kuomgi giuso e pinje maoko. Jojuma nigi lero. Pur mar alodego mag nyaluo ma kisungu dendo kaka African leafy vegetable osebedo kadok piny. Thoth puothego mag orume andi pidhe alodegi nyaka sani kod odong' nono. Ka opogore kod pek mag alodegi, nyaka sani bech alodegi bedi malo e chichni mopogore opogore. To kiyudo ka alode manyachon kaka mito, atipa, gin alode masani onge chiro makidhi tibro manyo. Kasto gendo bechgi en bei maber. Alode mwapidho nigi market kendo wausogi e saa machon kendo ji dwarogi e rate mamalo. Chiro maber mar alode mag nyaluo kod nengo mamalo emosemeruok mar rawere mong'ere kaka Farm Waste mayudore e wardno ma South Kanyamkago e sub-county ma Uriri koro mako motegno pur mag alode nyaluo. We come together as a community mondo mi wachak pur alode. Ma kendo wachak waneno ni community ohero alot manyachon ni moloyo alot manyasani. Alode manyachon go konyowa sana. Gichako konyowa e ngimawa. Wan wawegi joma pidhogi. Aye wachako wauso negi ne jirende. Kwa kanyo tuwachako terogi nyaka chiro. Tunapata pesa hizi ndogo ndogo, hii pesa kidogo kidogo ya vitu kama sabuni hivi school fees kidogo tunapata kwa hii kilimo yetu ya mboga hii. Gine mwachamo ginwawe nyaka alot skuma go. Koro magi mwachamo to wayudo ni jowa mang'eny bohere. Ka okalo kuom grup mantie kod ji makon romo 20 gipuro alode mag nyaluo ma opogore opogore ma oting'o mito, dek, osuga, apoth, bo, ododo kod mamoko. Pur magiwanyo osemiyogi nweng'o maber. Wapidho atipa, wapidho ododo, wan gi bo, wan gi michicha, wan gi mito, osuga, dek. Iyudo ni kidhi e chiro kacha 1 kg iuso at 70 shillings. Ruth Akoth en achiel kuom jokanyo mag grubni mar Farm Waste wacho ni alode mag nyaluo nitie kod chiro maber nyaka e pinje maoko, gino mosemiyogi chia madhi nyime kod pure. Iyudo ka samoro ka welo limo obiro e Kenya kae ng'ato rifae ni dhi kama idhi yudo alot. Koro thothne wamoyo gi ga on order. Iyudo ka thothne dwe mar 8 dwe mar 11 nitiere welo mobiro e Kenya to dwaro alot modok goloka. Kitimo ne value addition beche dhi bedo more than 100% gimichamo ka. Iyudo ka alot minde ing'wedo ka midhi uso kata 50 kimoye mi preserve maber en gima dhi keloni kata $50. Akoth ni gisebedo ka gitemo medo ndhadhu mag alodegi mag nyaluo magipidho kendo giuso e pinje maoko, kata bende gintie kod pek e medo ndhadhu nikech gionge kod masindego manyalo konyogi medo ndhadhu e seche duto. Nwatiyoga gi chieng' to nwayudo ni chieng' kawo teko mar nutrients kuom alot. Wachak wadevelop nwatiyo gi tipo. Tipo ne tek time malot kethre. Kosekethore odhi form another chemical in it ma koro konya chamore en sum koro. Ema koro ka nwatemo matek tema a friend nonyiewonwa machine mathis en solar driven to washare gi organization moro ni Nyota Uriri kacha. E seche magitimo purni mag alode mag nyaluo,
Jopur giwacho ni ok giti kod yedhe kata mbolea mag nyaduka nikech gidwaro mondo koro gibed kod alode maonge kwiri moro amora marach kod ngima dhano. Koro watiyo gi wiwa ni lobni kika ket chemical moro amora kuome. Abed genuine tarua manyiwa nacha maber, wan gi compost yard malo kucho maruwe, and we encourage every farmer nigi compost yard dalane. Giwane kata mna chichni maoko dwaro mana alodego mag nyaluo mabende koro koti kod mbolea mar nyaduka kata yedhe mag nyaduka. Watiyo gi organic mondo iter alod loka gi measure organic value, chemical value. Ka giyudo kata percentage achiel mar chemical value on it and rejected. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ekoromogi bang' ripod mar George Juma weche mag pur. Ano ka ji medo ndiko na ka bati kawuono ang'eyo gweng' ma Kajulu chieng' moro kata bedo or kono to koro ang'eyo chakruok ne mano matino chieng' mar weya ema wacho kamano. Okay, Edwin Godono chieng' odenje Nyakach. Nena ma clear iworo kaka familia no ncha winjo matek kendo nyathi matin ema ncha ne konyogi. Erokamano in bende no ka director wuod Konyango Rabala wuod nyathi Kero Blingoje kono neno yo makare kendo mor gi weche manyien mago imore odhiambo ma kawuono kone dwaro ni mondo nywak weche duto te mondo daraja ma Migori olosi nikech okelo pek kata mana yore mag ohala e kind piny Kenya gi Tanzania nikech en apaya maduong' motudo pinje ariyogo e kinde ne mabende jo madwane otimo ohala kuwuok kata mana Kisumu kakalo Migori koro kelo wuoth bedo matek omiyo kone dwane mondo los apaya no mapiyo mondo weche mag ohala kod dongruok obed kong'aw e yo makare. Erokamano ahinya Konyango Rabala kone mosne yawa manyatike duto te nyatike constituency mano Blingoje. Erokamano ahinya. Kopogore go mano bende no ka Akum Solomon koni bati kora ng'eyo kaka Kajulu no chakore kowuok boro kocha kare Kajulu ni amen penje openjo ni to bende jo Kajulu kendore gi jo Ugenya kata lego boro mano koro James Rabala biro ng'isi 111 okay kachiel kod galamoro mar chike George Benja mar kodwogo injinia Obura Woodrongo kachiel kod Evans Kidero mar bunge la wananchi Migori koni okete yo makare kasto George Benja bende nitiere ka erokamano ahinya kasto no kararida mar Migori ng'isa ni apenjne governor kachiel kod jotelo magin bunge ma Migori gi senator kachiel kod woman representative nito yawa en giketo Migori kanye madaraja pok olosi mano George Rarieda emo penjo kamano paro ni giwinjo penjo no kendo gibro miyo aduoko yiena mondo akaw yweyo mapiyo piyo aduoko kod weche mamoko dakika en 57 bang' saa 3 oimore e Ramogi TV. To di mana star 860 star 418 hash to igwedho waduto. Shalom. E chuny ogandawa ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber ok gin ga gik matek gina gik maluongo ni lifestyle manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth
e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Wadonjo weche mag tuke nyakwaramogi. Jalup jakom mar FKF McDonald Mariga kod jokanyo mamoko aboro mag komiti matayo chenro mag riwruoge FKF koro wuok oko mar fulo ni mibadhi ne obedo mar siling $43 e chenro mar chiwo rak ne kambi mane chwalo kumba ne tuke mag CHAN e 2024. Giwacho ni kambi mar Black ma otisi ni Riskwell Insurance mane oyudo horagno ne okopuodhi kaka kambi e budwol matayo kembe mag okumba pachoka. Bende oyangore ni kambi no ne oduogo ndiki gi jondik duond buche ndalo 40 motelo ne chakruok mag tuke mag CHAN. Kambi no oyangore ne oketo ngima jotugo kama ng'aw. Kata kamano jakom FKF Hussein Mohamed toramo ni temo thule telo gi thuon. James Opondo negi sigarani. Jakom riwruok matayo tuke adhula pachoka Hussein Mohamed oramo ni kuku mar riwruogno ne otemo thule oko gino ma wacho ni dhi ataro gi chike matayo adhula pachoka. Robert Macharia ma en achiel kuom jakanyo mar kuku riwruogno korka kore wacho ni gin gidwaro telo makare gino ma omiyo gielo weche mibadhi manie riwruogno ka gikwayo komiti mar od bura mondo rang kaka nyalo reso tuke adhula. It is in the public domain that there was an attempted coup while I was away in Kampala. Surprisingly enough, we were in those meetings together. I never got any indication there was trouble in the backyard, but it is what it is, and I think based on that, then they are not able to attend this particular meeting. Point is that we want the best for this federation. But we want to make sure that we comply with the laws of the land and the FKF constitution. So that's it. And we have annexed all the documents that we have referred to. We have a huge document that has all the exhibits, so to speak. And I believe that the committee will have time to look at them. Kuku mar wach makelo pogruok e tend FKF gi kuku mare en omenda maromo shillings $42 mane ochul kaka okumba thieth ne jotugo kinde mane Kenya obago tuke mag CHAN. Hussein Gilange lero ni giler kapamba kendo migepe nitiere mane omako sekta ka sekta kalango Mariga to omako chung ni mibadhi nokwako chenro makamano. The issues raised point to a pattern of serious of actions that potentially contravene various provisions of Kenyan law, including but not limited to the Anti-Corruption and Economic Crimes Act, the Leadership and Integrity Act, the Public Finance Management Act, the Public Procurement and Asset Disposal Act, the Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Act. Following a comprehensive internal review and deliberations, the NEC on the 24th of April 2026 resolved that the aforementioned individuals should step aside from their respective roles to pave way for independent investigations. All this is put together in Annex 1. We have a series of Annex. Rabah, as asked by a member, the chairman, was the CEO of the LOC. We had the CEO of the federation as well, who was the contact person with CAF as well in the insurance issue. And I don't have any comments on this because it's a matter, I think, under investigation now. And I think it is with the EACC. And we have submitted all relevant documentation to them, which they have, which includes all the communication between the relevant parties. Ekindeni ma Kenya ikore ne tuke mag pinje Afrika higa manyien. Penjo ne obane kwethariogo ewi okenge mag kao mar kelo wijruok e kindgi mondo kik kum bedie manyalo hinyo ikruok mag AFCON. One day a blog is put on the social media. The next day newspaper picks it up. The third day the coup happens or coup attempt happens. So you can see it was a sequence of events. I tried several times to make calls to find an opportunity for those discussions, but I think we got to a point where it was not viable anymore, and I agreed with the rest of the team that we should then let due process
take its course. We have tried to internally resolve this for over a year, asking for information because a lot of the NEC is in a very funny situation where collective responsibility is required. But you see, we cannot have collective responsibility when the decisions are unilateral. It is even unfair on our part. And that is why we have gotten where we are. Lweny mar FKF oyawo lweny mar telo ka mibadhi ma iwacho ni okwako riwruogno sechak timne nonro gi duol makedo gi mibadhi pacho ka EACC. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Klab mar Police FC magen joloche tuke mag adhula lig maduong' pacho ka season mokalo biro manyo points adek kindgi kod katikini magi biro rakore kod klab mar Murang'a Seal kiny alap ma Police Sacco. Kamachielo Nairobi United momako thuolo mar auchiel e chung' mar timbe biro rakore kod klab mar Tusker FC alap ma Ulinzi Sports Complex. Tusker biro manyo loch margi mar 12 ka Nai Boys geto points adek mabiro chwalo gi nyaka e thuolo mar 4. E tuke mamoko ma uchan kiny jobengi KCB biro bedo wendo APS Mabomet e kinde ma Bandari biro hinyolum kod Posta Rangers. Tuko na kitu ya kuplay for. Finishing 9th na kufinish 3rd azifanani, so finishing up there ni motivation considering tumepanda league this season, so finishing decent position to motivate going into the next season. Yeah, the boys are focused and positively they are going to give us a good results tomorrow, of which mentally in football we just say let bygones be bygones, and the focus is what we need. And before we end the season, our target remains, and we are going to achieve our target. Piers Day Kin gijakone Lloyd Destro oloyo kendo piem mag geche mag Equitrol Rally tok riembo kuom seche 8 dakika 43 gi nyiriri 34 ka gitieko dakika 36 mbele Carl Tundo manotieko e thuolo mar 2. Robert Calder gijakone Gavin Lawrence emitoka mar Datsun 280Z notieko e thuolo mar 3 dakika 42 tok joloch. Piem mar geche ma higani nobedo mapek ne derepe, kata kamano Dekin nonyiso kit lony makare kochakore chakruok mag piem nyaka e giko. Dekin noloyo e kidienje 6 e kind kidienje 9 e piemgo ma obagi gi Equatorial Classic Rallying komakore gi 10 County ma Taita Taveta. 13 and he just did the most amazing job. Yeah, we had a bit of a mess up in service trying to change the steering rack, which kind of upset me, but then I went in there and we started to enjoy it, but then it just ended like it was like an autocross track for 67 kilometers.